odichieng' makiny. Wamedo dhi nyime gi weche wa manyien ahinya motenore gi weche mag yiero. Gi thuolo ni nyaka Ramogi wadani wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay kama wawinje weche mag ikruok ma IEBC oseketo mondo tim yiero yo makare, yiero makiny yawa yanga sa 12 mar kogwen. Bataka wan gi jafombo marwa Ali Abich amosi ne imore kuwuok e gwenge ma Homa Bay. Aneno ka Homa Bay pod ler sani, nyiso ni chieng' poko podho kata kopono dwa podho to koro pod omil kendo nam medo kelo ler mare. Ali, nyiswa ne ikruok ma Homa Bay chal nade nyaka gi thuolo ni kotenore gi ikruok ne yiero ma kiny sa 12 kiny nyaka sa 11 mar odhiambo. Ali Abich. Erokamano Bati, wan kare kendo wabiro achiel kachiel kwa wuok kar chung'ud bura ma Suba North manigi kwand jogo ombulu 60,674 en achiel kuom kuonde chung'ute buche 8 mantie kaunti ma Homa Bay kandi. Masani koro ikruok dhi nyime ne yiero masani koro kwano mana seche to chopo odiochieng' makiny sa 12 kima chenro mar go ombulu biro chakore ayanga. Bati ni wasebedo kwa wuotho chakre okinyi ma kawuono kwa limo kuondere ombulu mopogore opogore mwanang'eni to chenro mar kowo tesende mag luto ombulu chalo nade to gin ikruok mage ma IEBC oseketo maneno ni odiochieng' makiny chenro mar yiero e kaunti ma Homa Bay kandi okorochre kata matin. Ne wachako gi kar ombulu mantie Homa Bay High School mar ka chung'ud bura ma Homa Bay Town kama ne waneno ka chenro mar keyo tese mag ombulu kaachiel kod gigo mamoko ma itiyogo e yiero ne ochakore okinyi ma kawuono kendo apisas mag IEBC komakore kaachiel kod apisas mag obila ne tero tesende mag luto ombulu mar ikruok ne yiero makiny. Bati bende gi sama wuweni endi koka wawuok e dhawath mambita kama ne waneno ka chenro mar tero tese mag luto ombulu e chula mopogore mantiere ka chung'ud bura ma Suba North kaendi. Kinyalo paro ni kar chung'ud bura ma Suba North kaendi ni kod chula 8 kama oting'o chula ma Mfangano, chula Remba, chula Ringiti, Takawiri kod chula mamoko ma bende chenro mar go ombulu nyaka dhi e yo makare kaka mana kaka kuonde mamoko e kaunti ma Homa Bay kandi. IEBC kokalo kuom twak mane wayudo kinyi ma kawuono kuom apisa maduong' mar IEBC ma ochung'ne chenro mag yiero e kaunti ma Homa Bay kandi mano Freddy Kapopa ne okonegi siko yiedhi moromo mabiro neno ni otese mag ombulu ochopo e chula 10 mantie kaunti ma Homa Bay kandi mano kerewo kar chung'ud bura ma Suba North masani koro wantie ni kaachiel kod kar chung'ud bura ma Suba South mani kod chula 2 kama oting'o chula ma Kiewa kaachiel kod mano endo ma Kibuogi. Bende sani endi ne wadhi e dho nam waneno ni to bende yiedhi ma IEBC na wacho ni oseikogi be nitiere to bende chenro machalo nade ma sani koro gin go maneno ni otese mag luto ombulu owuok e kar ombulu mantiere Mbita Boys High School kadhi e kuonde mamoko miluto ombulu e kachung'ud bura ma Suba North kaendi. Wayudo ka chenro ne kare kendo yiedhi ne ochako tero tese go eko kar sa 11:10 e kuonde luto ombulu mopogore mantiere e chula mantiere kar chung'ud bura ma Suba North kaendi kendo chenro no endo dhi karumo mar neno ni kochopo odiochieng' makiny to jogo ombulu mantie chula bende oyudo thuolo mar go ombulu mana kaka jogo ombulu mamoko mowuok e Lomoto e kaunti ma Homa Bay kandi. Bati bende waneno ka apisas mag arita kwe inyalo paro ni Mbita kaendi nitiere base mar Kenya Coast Guard kata obila go eko machiwo arita nam lolwe. Waneno ko obila ma Kenya Coast Guard obila go eko mochuno rito le mag bunge Kenya Wildlife kaachiel kod rowere mag National Youth Service bende onywako chenro ni endi maneno ni arita makare obedo ne kuonde go eko makiny chenro mar go ombulu dhi nyime. Bende County Commissioner ma Homa Bay kandi mano Moses Lilane ne okoni gi seiko apisas mag obila moromo ma ibiro ke tallying centers kata kuonde rewo ombulu te manitiere kuonde chung'ute buche 8 ma Homa Bay kaachiel kod kar rewo ombulu maduong' ma ibiro lande ombulu mar kom mar governor, kom mar Senate kaachiel kod kom mar Women Rep ma bende nitiere e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay mokoni oseketi arita makare kendo chenro biro dhi makare kaka owinjore odiochieng' makiny masani koro yiero idhi chaka tim ayango sa 12 okinyi. Bati bende ka wiwuok nyalo wil story mosebiro kwalowe ka chung'ud bura mandhiwa kocha en kalore kod meko mag apisas 4 mag IEBC manyomaki nyoro ndhiwa ka gitemo donje buche moko ma samoro ne jopiny neno ni ne temo mar donjruok kod chenro mar yiero mitimo odiochieng' makiny. Okang' ne IEBC osekawo kokalo kuom apisa machung'ne chenro mag yiero e kaunti ma Homa Bay kandi mar teng'o mogo lwet apisas 4 gi eki kendo ketgi tenge magin koro ok gibi chung' ne chenro mar yiero odiochieng' makiny. Ne osewil gi apisas mamoko ma bende
bende ne oseyudo tiegruok kendo nonro pod obila dhigo nyime maneno to gin kit romo mane mana dhi nyime ot mano makgi endo to gin kit jochung' kata josiasa mage mano luongo burano to dwaro maduong' mar mano miyo giluongo burano to ne en ang'o. Gisani pod wang'iyo ni to ka ngiko odhiambo kata ka ngiko otieno ma kawuono to bende otese mag luto ombulu osechopo e tesende mag luto ombulu maromo 1228 e kaunti Homa Bay kandi to bende ikruok osegik kare mabiro neno ni jodak e kaunti Homa Bay ka uwuok oko ka rombgi mar go ombulu odiochieng' makiny. Mano mapiyo piyo bati Homa Bay kaunti kaendi ni kod kwan jogo ombulu maromo 551 kod 71 mago eko manondikore kendo kiny nowuog oko mar go kura e kuonde chung' ute buche aboro kachiel kod wards 40 mantiere kaunti Homa Bay kandi kendo wang'wa pod ni oko itwa bende ni oko mar ng'iyo ni to chenro mag yiero michako ayanga sa 12 okinyi biro dhi nade kaunti Homa Bay kandi kwang'iyo bende ni arita mag jogo ombulu kachiel kod arita mag gigo e komiti ogo ombulu biro bedo manade odiochieng' makiny bati. Erokamano Nyali Abich, mana ka imedo leronwa gik matimore e kaunti ma Homa Bay. Chien ka nyocha riwruok mar jolupo kata jogo matiyo mauchung' ne jolupo e dho wedhe mopogore opogore ma Homa Bay nyocha ng'ado wach ni ibiro kum chenro duto te mag lupo. Nyaka gie sani koro chieng' dhi kama donje e ode otieno chakore to magi seche ma joyie bende siawo yie ka ochime nam. King'iyo e alwora mari kama intiere ineno ka bende nitie ranyisi moro amora ni ma en gima idhi kete tim mondo mi kik jolupo gi dhi e nam manyalo miyo gidek e nam kata giduog ka giol manyalo mono gi dhi ombulu odiochieng' makiny. Ali Abich. Bati chenro mag lupo osebedo ka itimo otieno ahinya to ka chung' bura ma Suba North kaachiel kod kar chung' bura ma Suba South. To en adier ni telo mar dho wedhe kaunti Homa Bay kandi ne osegolo chik ne jokombe dho wedhe maromo 139 e kaunti Homa Bay ka mondo ne kochopo odiochieng' manyoro to giywa yidhi oko mondo dhi omi jolupo thuolo mar go kura. Natimo limbe dho wath mambita kae neno ka thoth yidhi ni oko machal ka gima jolupo ma tiyo gi nam lolwe e kaunti Homa Bay kandi nowinjo kwayo mane jotendgi ogolo mar neno ni giywa yidhi oko odiochieng' ma kawuono kachiel kiny mondo giyud thuolo mar go kura nikech thothne ka gidhi e nam otieno ma kawuono to nitie kit kilwa moko ahinya to kilwa mag omena ma samoro ka giwuok otieno ma kawuono to ginyalo kawo kata ndalo 2 kata ndalo 3 kapok giduogo e lo motuo mondo chenro gidhi mbele kod chenro gi mapile. Mago eke mane tend dho wedhe ma Homa Bay kaendi kaachiel kod tend arita kwe ne ogolo ka gikwayo jolupo matiyo gi nam lolwe ma Homa Bay ka mondo ka giyie to chakre odiochieng' manyoro kawuono kaachiel kod kiny ma koro goyo kura giywa yidhe gi oko mondo gibed kod thuolo mar dhi e debe ka giyiero jotelo mag degier nobiro telnegi kuom higni 5 mabiro. Adhi e dho wath mambita neno ka thoth yidhi ni oko yidhi mane ni e dho wath mambita kanyo mane tiyo gin mane ni yidhi mane ting'o gigo eko mag luto ombulu kaachiel kod apisas mag IEBC kaachiel kod obila ma bende biro tiyo neno ni chenro mag yiero dhi makare bati. Pod wabiro ng'iyo ni to dho wedhe mamoko to chalo nade kata odiochieng' makiny ma sama koro chenro mar go kura biro dhi nyime ni to dho wedhe mopogore Homa Bay kandi to bende chenro mag lupo biro dhi nyime kaka pile koso giwinjo kwayo mano migi mar ywa yidhi oko gidhi nyime gi chenro mar go ombulu mondo ka gisetieko kwa gidogi tijegi mapile mag lupo bati. Ali Abich odong' dakika matin kende chiegni 14 kama to romo saa 1 mar midhiambo. Nyiso ni koro ochimo kama piny lelie jo ohala manitiere gwenge mag Mbita, gwenge mag Suba North ma intiere gie sani. Giwacho kata winjo ka giwuoyo ni winjo bed ni giloro ohandgi karang'o mondo mi gidhi giyud yweyo moromo ma kiny nyalo miyo gi thuolo mar mondo kendo kogwen mondo gidhi gimonde kuonde mag luto ombulu. Kaendi ohala pod aneno ka ji pod oyawo dhoudi 1-2 e ng'ei kanyo. Nyiswa ni to iwinjo ka giwacho nang'o gidwa timo masadi mondo giyud thuolo moromo mar yweyo. Kamano na wuotho e boma mambita kaendi to aneno ka chenro mag ohala to dhi nyime mak bana ni thoth jo ohala to wacho ni giikore mar neno ni kochopo okinyi makiny to giwuok oko kendo giloro chenro mag ohandgi te mondo gidhene gimbe gi chenro maduong' ma piny Kenya dhi odiochieng' makiny ok obagi. To aneno ka thoth jo ohala to dhi nyime gi chenro mag ohala to giwacho ni thoth jo ohala mana loso godo kinde mana wachero e boma mambita kaendi wacho ni odiochieng' makiny ok ne giyie mondo dukni oyaw kapok weg dukni go eko kata joma osebedo ka nyiepo e dukni magi go kodhi ogo kura. Koro giwacho ni kawuono to ne giwe mondo customer magi ma osebedo ka nyiewo gi pile pile odhi nyime kod chenro mag nyiewo ka gin bende gidhi nyime kod chenro mag uso mapile to odiochieng' makiny giseketo chenro
chenro makare mabiro neno ni onge ng'ata madonjo e dukni giweko ka onge rangi manyiso ni osego kura, kata onge jaduka moro amora ma gibiro yiene mondo yaw kapok weg duka no odhi go kura, kata jogo eko mondiki matiyo dukni makamago odhi yudo thuolo mar go kura, ka giwacho ni ma kende thuolo ma gin go, ma bende kaka johala gisebedo ka gin gi chandruoge mopogore, to giwacho ni wuok oko mar go kura odiochieng' makiny nyalo kelo lokruok maduong' e ngimagi ma ok ne giyie mondo chenro mag ohala mon gi dhi go kura odiochieng' makiny. Bati IEBC erokamano nyakuomwa mago matimore e gwenge mag Suba North, ahinya ka indire e boma mambita, kendo medo nyisowa kaka ikruok oketi ka jopiny bende ni koda siso mar biro goyo ombulu odiochieng' makiny. Erokamano IEBC, ageno ni pod ibiro medo luwono mathoth ahinya mondo inyiswa kaka sa medo lokore, kaka sa medo ng'adore motelo ne yiero machakore sa 12 kiny oganda biro wuoye. Bende iluna ni to ji adi manigi firimbi e gwenge mag Ambita kono, koponi inyalo ng'eyo ni to kwan mag firimbi diponi odok chien e dukni kata kokamano. IEBC wawegi kanyo ang' ni med kelo mamoko mathoth e weche mamoko manyien mabiro.